Nyakorom gadang romo mar jatend piny Kenya kanyakla kod apisas moko madito mago mag piny owacho bende wabiro bedo kwa migi kuku mare mage weche magwa manyien mabiro ka bende romo makamano ok oyiene jofwambo mano mar donje. Kopogre gi mano tir nyaka weche matimre kaunti ma Bungoma. MCAs mag Kenya Kwanza e kaunti ma Bungoma opoyo kang madoho kao mar chungo chenro mar keto e tim chik manyien mar chudo e kinde manyo chenro mar sirikal manogo chapa e oboke moseyiedh kata moyiedh kod sirikal kod jatend Migago mar Rita Kithure Kindiki kagilose kinde nyasi mar choko omenda ne grube 40 mago mag jodak e ward ma Kamukunywa. Jotelo go chiwo siem ne jotend migepe masiko kawuono jatend piny William Ruto e wi chenro mag choko osuru e thurka. Gikoni sani ngima odi oganda jokenya moko winjo jatelo moramora omi thuolo jotelo kod jotend karamna jatend piny sik kachudo karamna chiwo weche motendre kod kao pach jopiny. Onje nyaka chenro makamano nodhi pa kususpend ile gazeti notice ambayo serikali ilikuwa imetoa kwa Kenya. Ati wamepandisha gharama ya kupata marriage certificate, wamepandisha kama umepoteza ID lazima ulipe 2,000. Mawaziri wenye rais wetu ameweka kwa ofisi wasimislead rais wetu. Wakenya wanaumia. Wakenya wanataka watoe wapi pesa tena ya kulipia vitu ndogo za chini. Viongozi wetu wenye wako kwa national government akiwemo speaker wetu wa national Moses Masika Wetangula na wabunge wetu wote wenye wanakaa kwa bunge kuu wasiache Wakenya waumie. Wakati tulienda campaign, wakati tulikuwa na campaign ya serikali yetu, tuliahidi watu ya kwamba cost of living itaenda chini. Lakini vile saa hii naona wananchi wanalia, cost of living imeenda juu. Kwa hivyo naomba serikali ya kwamba iregeze vitu vingine, na pia ningeomba mawaziri ya kwamba wasimsilid president wetu kwa mambo ya kutoza ushuru kwa wananchi. Nyakorom gadang